Nyakwar mgajwang dakika ni pradek tok sadek marokinyi kamoro mora mintiere machiegni e twak e chenro mano mar mbaka oromo. Okiny makawuone chal mar fwambo nasenyisi ni nitiere romo mabende osebedo kadhi nyime kaunti mano ma Uasin Gishu. Romo mabende biro bedo karumo odiochieng' makawuono. Mano romo mago mag loch gwenge. Ihingo higni 10 chakre ne sirikande mag loch gwenge chak tiyo e pacho kaendi. Chakre chieng' wuok tich nyaka odiochieng' manyoro wasebedo kwa kilo ni kidieny ka kidieny. Sirikande mag loch gwenge gin ber mane mabende gisebedo ka gikelo. Odiochieng' manyoro nwaloso kotenre koda MCAs. Okiny makawuono nikech en chieng' tich abich wantiere ka gi rowere. Ber bende kwa lose rowere e loch gwenge. An ka gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Nyakora moge juang odiochieng' makawuono mana kaka no singoni kanyo are odiochieng' mokwongo ne ono bedo wangi koda kaiti. Okinyi makawuono ka ntiere kae koda Sharon Ong'ao wada medo mana twak kendo twak okinyi makawuono wada nono wacho ni chal mano mar loch gwenge ta ahinya mago motenore kod weche mabedo osebedo katimore ka piny Kenya dhialo higni 10 ni tero mag loch gwenge kata devolution e chakre arawa ki chenro odiochieng' makawuono ni mare chenro ni wada bedo kae kod welo magin rowere wada twak wago mbaka wawija ni ngima osechalo nade higni 10 mokalo mane gimodarango sekta mopogore opogore obed nok mag tije thuolo mag tije go ohala nyabedo kata weche mag pur mago mag thieth ojende osebed ka ichoko pachgi machalo nade to gin gik mage madagier ni otime higni 10 mabiro mano kochopo kacha higa mar 2033 ka Nyasaye omiyo wangima waduto ka ntiere kae kodi pod wabiro bedo kaka watwak e kindego nyikwa wabiro bedo karka bende ka kore mako kamera mantiere kalka to warko luongo mana kawelo kineno kochopo no bed mor makende ne ji duto manie studio kata jogo maluogi ka gin achiel kachiel e counties ma opogore opogore. Okinyi makawuono mana kaka Sharon osekoni antiere twak okinyi makawuono kod rowere mawuok e counties mopogore opogore adamiyo gi thuolo achiel kachiel mondo mi gikonwa ni ero gintiere karka wacho ni okinyi makawuono wan gi nyiluo kachiel koda ka yawuot luo ma wigi ler ahinya wada poro wach mondo mi wadongrane kaka oganda kore wacho ni ka wantiere riwruok machalo kama ma wariwore mantie joma chuo gi joma nyiri wami joma nyiri thuolo mondo mi ochaki ai kaka thuolo mondo mi angi kona oganda mano kama gintiere ka achiel kachiel ni ayo ni koro gin jok mage kama gintiere karka wadhi chako mana diere kanyo ka wantiere koda Mary mano Mary Ojwang mondo mi ango konwa ni ento lony maren mane kamutie to dala ne kanye omose jodala bende okinyi makawuono chenro mar Ramogi pakri iwacho ni sani nyaka ipakri aya ando kapakra ero an nyaka Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar moke unyaka chisango an mane matieko mana kama ema wacho inyadhi nyime Mary machiegni ero kamano Cleophas an nyinga en Mary Ojwang atiyo kod Consumer Grassroots Association to tija kata ler mara en research kod advocacy mawang'iyo ratiro mar joma tiyo gi gik moko mopogore opogore kaka pur weche ohala kod chiemo to watiyo gi sirikache mag county mondo wang'i kaka ratiro mag ji timore e ground kacha alafu wakao weche ma jopiny omiyowa to wa engage gi jotelo mag county mopogore opogore then wachiwo petition mopogore opogore mondo wang'i kaka sirikal nyalo ng'iyo weche mag jopiny e ground kocha ta Siaya County to ambe asomo University of Nairobi. Machiegni nye chenro Mary kopogore gi Mary nyakor mgajwang bende wachakne gi ladies first on Monday kata bang mano kor wadhi aneno mantiere machiegni gi Cleophas Oluoch machiegni. Ero kamano Sharon an nyinga ni Sharon Nekesa anyabusia anyateso sani an ajapuonjra Kenya School of Law to an gi degree in LLB mano school mar law mano ende. Ero kamano inya kino machiegni chenro Kevin papeni mari. Ero kamano inya koro an iluonga ni Kevin Apodo mane mang'era go gima timo kuom sani atiyo kaka researcher gi kambi moro iluongo ni Glassdoor to kopogore gi mano pod atimo tiegruok ne vijende skills ma waluongo gi dho ngere ni employability skills tiende ni watiego gi kaka ginyalo yudo tich to bende kiseyudo tijni watiyo gi kaka inyalo rito tijni
Mano atimo kod riwruok moro iluongo ni American Spaces Kenya manie bwo US Embassy Kenya kata mbitri mar America Nairobi. Yeah. Aya, mano ka vina podero kama na yenya dala Migori. Aja Migori, Nyatike sub county, aja Kadel. Yes. Aya, ero kama na podero kanyo. Aya. Ero kama na yenya kindu machiegni chenro kinyi makawuono kama chielo adhie kuoma Boniface Omondi arwaki ni machiegni mana ngama yudo kae ngeno kidhi lose lo bad sirkal mano ma intiere kar kacha mochune rowere mano National Youth Council mano mar Kenya kae kata kamano kichenro ka thuolo ni mondo mi imose oganda wa kaiti kon gi mathoth bene kotenore kodi tich mari meeting mar ojende kata mar kendo ratiro mag ojende machiegni. Ero kamano Cleophas an gi nyinga iluonga ni Boniface Omondi Onyango mana kaka Cleophas osewacho. An jalony weche mag tudruok madongere luongo ni communication and media. But gisani tich maduong' matimo en go mbake weche mag gik machando rowere magidhere nyaluongo ni youth advocacy weche gik machando rowere watemo ng'iyo mondo mi rowere obed gi about 30% budget allocation e counties mondo gimoro ma county timo at least kijende obede gi ni gin gi about 30% margi e budget allocation. Koro an jawo mabei kamoro no Yugis. Machiegni yeche Joko Yugi ne kae. Kopogore gi Boniface ne korom gajwang bende wendo mogik mantiere gode e county ma Nairobi wantiere ka gi Kevin Omolo papen mare. Ero kamano Sharon. Gi nyinga an Kevin Omolo mana kaka iwacho an Jakagwa to ang'era gi nying mar PC Jakagwa Kagwa nitie Siaya County Arieda dot moro ni Kanyagudi to Nairobi ka sani ana freelancer atimo research wechego mag nonro yore somo to atiegara wechego mag fwambo kod tudruok mag oganda ma dho ngere dendo ni public relations. Ero kamano. Aya, ero kamano ahinya mano PC Jakagwa. Aya, yauma ukono kakupakuru bene pokwacho kakipakuru meri ni pakori nade Kaven Boniface kod Sharon. Aya, Sharon kesa pakri next. Aya, machiegni yakora mojo mantiere karkae to kwan kendo e studio karkae ni marwa ntiere kod wendo machielo e studio marwa ma Kisumu. Iwacho ni ka in wendo tipejorite kaka nyalo bedo achiel kodwa e chenro ni. Tini Kisumu okidwa ndege mibiro go Nairobi. Kikibed matek, kibaji goi ne marwan gi studio county ma Kisumu kanyo tura koda Valentine Otieno mabiro ada twak godo kinyi makawuono. Valentine Otieno en ja siasa jo county ma Kisumu ng'e nochung' kar kacha kata kamano en rawera mabende ture kod achiel kachiel e chenro kinyi makawuono. Valentine machiegni kendo kawe thuolo mondo mose nyakwara moge jwang kama intie Kisumu kacha kod gigo mabende omaki kanya county ma Kisumu ipakrie bende. Ero kamano inya Cleophas. Nyinga en Valentine Anyango Otieno kaka isewacho no. An nyar ka nyakwar Kisumu kae kendo ma dala na ni Kajulu. An ja siasa last election na ran for Kisumu County Women Rep. Kana jogo sekwalo kura to nadongi kura 80,000. So I came in second and I thank God for that still. Koro jo Kisumu County to ng'ani agal toto kamane kakipaka Kisumu County kae kendo mane nying mane gimiya. Kao kamano I am a youth policy analyst. Aero ng'iyo weche jomatindo mantiere telo kendo aero ni jomatindo fight mondo gibed telo kata mar gwenge. Kamano. Aya, mano agal toto. Sewacha kama mane kaka intiere kacha e county ma Kisumu. Kendo en mor marwa ni kodwa ka achiel kore studio marwa ma Nairobi kama intiere karka kendo wagoniero kama na enya. Twak wachaka sani to bende mana wada chako karka wada dhi mana ngwech. Mana munu mwakonu ka wantiere kanya ka sa 4 gi dakika 55 sano dhi neno machuok ahinya ka wantiere karka. Koro ka wan gi penjo kata duoko mora mantie au magoma ne wiye kacha. Iwacho ni nail no ka en gotigo mana musumole wiye kanyo gimida wacho no ngwech mondo mkikwa losa ahinya mathoth ahinya manyame jomoko bende okiyud thuolo mar loso. Kamano koro ka wachako higni 10 mano etelo mag loch min kata devolution osechalo yo machalo nade ma en penjo madachako gi jal mosebedo ka tiyo kod rowere yo machiegni ahinya bende ang'eno waduto osebedo kwa warakre kod rowere yore mag tiegruok yore mag tije to sani achako kod Boniface Omondi higni 10 mag telo mag loch gwenge osechalo nade korka kori korka kora wang'eyo ni kochopo higa mar 2010
Moido Constitution mar Kenya 2010. Constitution mar 2010 ne ok wuo malach e weche mag rowere kaka wang'eyo. Gin mana kipenge moko matin kaka Article 55 mar the Constitution ema wuoyo about affirmative action mar youth. To gi article moro ma wuoyo about youth inclusion, representation mar youth county government. But gi pacha aneno ni nitie kaka wasego okang' kaluwore gi ni gima duong' machando rowere en yor tich. Mane gima duong' machando rowere. But bedo ni devolution nobiro noyawo thuolo malach mar yudo tije. Nikech koro wan gi county government oyawo thuolo mag executive, wan gi MCAs. Wang'eyo ni kata mana election mokalo ni MCAs mang'eny ochoyier kaka rowere. Though pod nitie challenges mathindo here and there, niking'iyo kaka counties wa, ing'eni gima duong' mokwongo nego bed ni wabedo gi chike marito weche mag rowere. Koro king'iyo kaka counties wa, mostly counties wa ne pod waonge gima wanyalo luongo gi dhogere ni youth development policies. To counties moko osego okang' machalo counties kaka Machakos osebedo gi youth development policy moting'o weche mag rowere, gik monego bed ni rowere timo. Koro okang' wasegoyo nikech thuolo oseyawore mar tije ne rowere. But nitie kaka onego pod wadhi mbele kaluwore ni wasebedo kaka king'iyo kaka Homa Bay County kuma aye, wan gi department mar rowere. But department mar rowere king'iyo ng'ama otelo kanyido ni en ng'ama duong'. I believe ni nitie kaka gige rowere nyalo los gi rowere moloyo. Ang'eni Cleophas penj mabende obro bedo kwa penjo Boniface. Departments kata mana duonde ma kamano nitiere to rowere bende ong'eyo ni gintiere to bende gitiyo godo e yo makare. Wach ma kamano bro bedo kod duoko e kinde thuolo mabiro. Kaka mano bende wawinje Pach Nyadende Sharon Nekesa. Higni en 10 chakre higa mar 2013 devolution mane sirkande loch mag sirkande mag gwenge chakre pacho kaindi. Biparo ni rowere oseriw e loch mag sirkande mag gwenge. To koseriwgi e yo machal nade? Kamano Sharon, aparo ni rowere osariwgi e devolution. Mokwongo en wan gi senator, youth senator mantiere county makoro imiyo rowere imiyo gi nafas mondo giwuog oko mondo ng'e gini ana achalo ng'ama kama tanyalo bedo e nini e position ni abede youth senator mondo abed ng'ama nyalo miyo youth tumaini ni anyalo bedo jatelo. Lakini devolution be ok gimiyo youth be tich mang'eny nikech inena ni wan gi article 154 mar constitution gikete kita devolution kanyo, lakini onge chenro mong'is ni kamae kak rowere ibro mi tich, kamae kak rowere gibro bedo involved in the devolution mar country. En a wide space ma rowere gikia kak ginego onego gibed accommodated in the county. Kama ne gima timore e penjore ni kaka ginyalo bedo karkacha. Bende thuolo mag tije osebedo karkacha. Kevin, itiyo kod rowere ka itiyo gi gigi mopogore opogore sani iwacho kanyo ni higni 10 osekalo. Koro ka kori mondo ochalo nade thuolo mag tije. To thuolo mag tije gi bende itiyo ojende mondo mi obede thuolo manyime mar yudo tije. Tije bende oseneno e sirkende mag counties. Erokamano Cleophas, kuro kawuono agombo mondo wa focus e counties mamagwa kamano Manyanza. Nikech wanigeni watimo tiegruok Nairobi ka, seche moko yudo kwa wadhi Lamu, seche moko wani Nyeri, lakini kipenjo wani ang'a mono wadhi Nyanza. Iwinjo? Mane gibido koro wapenji ang'oma mono wadhi Nyanza. Koro mae gima timore. Ingeni ng'ato dhi kama ogoni karibu. Iwinjo? Kama ogwelie ni bitimnwa kama. Mane momiyo ng'ato dhi kumoro. Koro devolution kata telo mag gwenge ne mondo nokele mondo ng'ato chieme dhodi ama tuge dhodu. Mane momiyo yudo ka ndalo machon kane ibiro Nairobi kata manyo somo kata ibiro manyo tich. Imanya michweri. Kibiro somo tisoma Nairobi michweri. Okidog dala. Nikech ne waonge opportunities dala kocha mane vijana nyalo dhi to kao kendo chako tiyo. Koro sani kane devolution obiro 2010 nyaka samwa wuoyeni an kipenja anyalo wacho ni vijana pod ni chien mabor. And especially dala kocha. Iyudo ka gima ne nyawadu wacho miluongo ni youth development
policy, youth development policy. Iyudo kata kaka county mar Nairobi gilga kode. Kendo atiyo machiegni gi county mar Nairobi department mar youth ko obedo e weche mag tiego vijana skills mopogore opogore. Tiyudo ka negi yudo policy no e higa mar 2021 ya to nyaka sani pok gichako implement. In fact an kode e laptop mara kacha ka ginyisa ni konywa ng'iyo gini konywa kama wanyalo rekebisha mondo kwa implement. Tinge governor mano implement mano olonche kanano ya bang'e no wasebedo gi sani koro wan gi sakaja. Koro gima timore kaluo kocha vijana we thingi kendo iyudo ka jomo mako telo kacha gin joma wuor. Iwinjo gin joma wuor ok gidwa miyo vijana nafas mondo at least ochiw pachgi kaka wecho dingo bedni timo. Kavini biro bedo kinyiso ni gin gik mage nikech ang'eno biro bedo kwa chuonu thuolo kaka rowere mabende wantiere godo e studio mar nyiso ni gin mise mage kata mabende udwaro mar mondo omiyo chwal ahinya ne rowere e sirikande mag gwenge. Aken wawinjore na Pach Veronica mano wawinj Pach Valentine mano ken Kisumu. Valentine tegi mathoth ahinya mosebedo kanyo katimore nyalo konoa in rawera isedonje siasa iserango gik mopogore opogore mano kata kokalo mane yiero mokalo mano koro kata kachiel kuom gigo mosetimore thuolo mar igni 10 mokalo e chenro mane loch mar gwenge chako ne pod intiere sikul mitieko midonjo ka itemo puonjo kosoyo ka itieko mano midonjo siasa ngima osechalo nade kaka rawera mano ka wantiere devolution masani wantiere iwacho kanyo ni en dongruok mobire county jomoko bende wacho ni oyo en mana mibadhi obedo devolved mochopo nyaka piny kacha ochalo nade kama intiere kuom ranyisi e county ma Kisumu chal mar loch mar gwenge. Erokamano ahinya Cleophas kuom penjo maberno. Mokwongo daher mar chiwo puoch gi pak ne jogo mo fight for the 2010 constitution, ne jogo mo fight mondo mi wakel devolution e gwenge. Nikech waseneno ka devolution nigi ber mage to bende en gi maricho mosetimore. Mokwongo we achak gi ber. Iyudo ka devolution osekelo gik machalo kaka pi tinde sani koro waneno e rural areas. Devolution osekelo public institutions machalo kaka osiptende, skunde, nikech mostly chon iyudo mana ka osiptende machalo kaka level 4, level 3 iyudo mana big cities to gi big towns. To iyudo ka devolution osekonyowa ma services gi sani koro wanyalo yude county. Devolution osekonyowa kendo e promoting national unity nikech kaka ene constitution article 174B gima devolution dwaro kabisa en mondo mi okel national unity nikech yudo ka decentralizing power kipoge ei counties kendo ipoge gwenge matiso tiso to ji bedo gi kwe kendo ji feel involved kendo included in the government. To kata kamano ka wang'iyo weche jomatindo ka wan pod ok wane kaka devolution konyowa nikech kata king'iyo telo mar gwenge ei Kisumu County kanyocha wan gi ji 71 manochung' MCAs, jomoko nochung' senators, an nachung' women rep. Tiyudo ka ei 71 kae achiel kuomwa kende ema noyudo nafas mar dhi telo e county assembly. Manyiso ni jomatindo are still not well represented in devolution kae. Jomatindo poko yudo opportunities maromo mar telo e gwenge. Tiyudo ka jomatindo 75% of the population wanata malo 75. To ka ok wan represented kamano nyiso ni jok manitiere mbele kachaka kia gik ma wadwaro to gik madong wagombni watim. Koro miyo devolution osekonyo but devolution okel ne jomatindo tije ei counties. Deber ka devolution obiro kamae to jomatindo yudo tije machalo kaka kazi mtaani kama ng'eny county governments employees noningo beni atamalo maduong' bedo jomatindo. To kata king'iyo Kisumu County kae jomo bedo employed e county mostly gin mana jomadongo. Manyiso ni pod jomatindo wan mabor, pod wuoth bor kendo ningo bedni wachiemo chuth. Mar ariyo Cleophas aparo ni sani owinjore wapar ni how are we going forward? Ere kaka wadhi timo kaka jomatindo? Be wadhi bedo piny mondo mi wa complain devolution ok okonyowa koso wadhi find ways. Wan kaka jomatindo oningo wa reconnect
refocus mondo wamany yore mwanyalo donjo godo e telo mar gwenge kata in the next election wamany yore ma wanyalo yudo godo push godo jotelo manitiere mondo mi olos tije ne 75 of the unemployed youth. Ero kama na Valentine wawinji yo makare bende gisen karam na kwa loso wang'ene na mise mabendo sechwala chakre ne loch mag sirikande mag gwenge chake to gimantiere gi ber nyaka bed mana gi rach mare dong ber mana kwa mulo nikech ang'eni kawuono un rowere mantiere studio ka un duond rowere mabende nenowa oko kacha oko kanyo bedo kwa wewu oko nyakor mgajwang ponono ni rawera binin thuolo mar oronwa ote lai magwa magote machok 3:600 mbui mar Facebook YouTube bende idowa achiel kachiel wabro bedo kwa kao kana choko paro makamano kwa somo gi ayanga e yamo awinya na paro Kevin arwake ni network in kaka rawera higa hena para chakre ni devolution kram na loch mag sirikande mag gwenge chakre in neno nade oko modi devolution chakre pachuka Aero kamano Sharon ka gikor ka kora devolution kata loch gwenge osekelo kony mang'eny ni rawere e gwenge kuno ma ae nikech waneno ni kaka ne devolution ochakre sani king'iyo kuonde mathoth rawere otelo ka nyar titiyo gi ranyisi mar Kobura ward MCA makanyo en kijana Oliver Bill mangiso ni kaka ne devolution ochakre rawere bebedo gi thuolo nikech king'iyo telo machon mar councillors ka yini joma dongo manosebedo e telo kuom ndalo mang'eny ma pod dok e gwenge yiero to sani devolution okelo thuolo ma kata vijende nyalo bedo machung' ma kendo yiergie koro kuom igni 10 mosebedo go rowere bosebedo gi thuolo kata obedo ni tie challenges moko ma ji osebedo ka neno e weche mag devolution ni jowere gigo chopnwa lakini nitie thuolo mosekete kacha wach maduong' ahinya ma mosemiyo jowere pok oneno ber mar devolution en koso ng'eyo kaka tiyo gi ranyisi mar county mawuok e kama Siaya pok awinje ni chiemoro tie chenro moro mano wuok moketi mondo rawere odhi ogo embaka kalure gi dongruok mar county winjo mani weche moko timbre to rawere okwayud weche gi yo makare ko ni nyalo bedo kaka magen kicho ngeni bende loch kata na sirikande mag gwenge jatimo public participation choko paro rawere bende ngeni kata na pache gi nyalo bedo ni gichoko kacha mar chwalo dongruok e sirikande mag gwenge koro kar kanye mantie challenge ni ng'eny rowere ok dhi yuoro weche ma kaka county olando ni dhi chok paro e weche mag dongruok tin je madhi to kendo ji dhi mana kapo ni ka en weche siasa to bedo ka rowere ng'eny kanyo mabende nikech ng'eni bang' siasa inyalo gony gi bang'e to kochopo weche mag dongruok tin ji tunj rawere mabro dhi kuonde go koro yoni en challenge maduong' mondo mi pachwa mondo winji ok wachop kuonde ilaka koro mane onego bed ni rawera kuma intiere ibedo gi ng'eyo ni sama idhi chopo kacha inya dhi tero pachi mondo pachi owinji to kokichopo kacha pachi pod ok winji ko bende jodongo kama pod bo dhi mbele kacha gin ma gidhi romogo pachgi ma pod bedo mbele koro kaka wando rowere onego wuogi sama kata ka county olando nitie wach moro mar dongruok ma idwaro kawe pach jopiny in kaka rawero onego ichop kacha mondo itir pachi mondo ine ni pacha na golo tok notiyo ber igol pachi tok notiyo moloyo koso dhi chiembro ng'ato nyaro paro ni wach makama minya tige weche mag dongruok ni Kevin kapo ko dhi kata mna yier meri bende keni seyo koro dhi nenge kata mna klifa seyo en mar ng'a en mar jotelo kosen mar kose gin mag rowere gin gibe nikech pisin bede kama intiere kanyo mana ka ngitie ko mondo anga dhi kama chielo kata meri kama intiere jalony e weche gi mago mag tudruok kod mane kaka oganda nyalo bedo loso kata tudruok kod oganda mano ka gintiere kacha nyalo bedo ni mane re moro mosebedo kacha counties kuom higni 10 mano ka lure gino miwacho kaka giwuoyo kod oganda ok osebedo moro minyalo wacho ni oganda ong'eyo gigo madhi nyime kata county mana mapiyo kata wadhi nyime yes ji mang'eny ok osebedo ka ng'eyo chenro madhi mbele county kata ka gilando gi e radio kata gilando gi e TV yo ni ng'eny ji ok ochiko itgi ahinya ne weche mag dongruok nikech kata kinya kelo pachi moro manyien tibone kata kaka in kaka nyathi koro yudo ni gimomiyo asayo jotelo ahinya jatelo nigi mbi wach ma jatelo wacho winjire moloyo kaka an awuon anyadhi kata Siaya county kacha kagolo pacha to ka MCA maro dhi ogolo pacha yiro ka wach mar MCA cha nigi mbi koro en mana jatelo kowuok mowacho wach moro to ochopo ne ji mang'eny moloyo ng'ata mana wuon ka wuok kaka jalony ali awacho wachno jatelo nya winj moloyo koro miya asayo jatelo kowuok ma ginyiso rowere weche gi to nya bedo mayot nikech ginya chopo ne ji mang'eny to an ng'ata kaka an awuon adichiel ok anyal chopo ne ji mang'eny lakini jatelo ko wuoyo to nya chopo ne ji mang'eny koro miya asayo jatelo ahinya to rowere be nyaka wacha ogweno to wacha ogwang' bende ibe rawera ibe ikaw thuolo ni wuon ibe ilu kendi ng'iene nikech ni sami duongo dhote kiyaone kok iduongo ok nyal yawoni
Ero kama na inya. Jomo duongo na yawnegi. Ne yawnegi oparo na kram na wach mar hola mabedo jaket ga tenge ne joma mine ne jo rowere. Rowere bendo ngeni gintiere kod hola mabende ginyalo kram na kwayo. Mano bende wach maduong' kane. Wadhi ne ir Mary. Ijalonyo weche gi mag rango kaka itimo chenro kata projects mopogore opogore. Projects gi moko bende nitie matimore county, nitie moko matimore mwandu mopogore opogore itiyo godo. Waseno kaka counties waitayo. In kama ibeti gina par mag telo mag loch gwenge. Isenene yo machalo nade kaka osebedo ka odhach in kaka rawera. Erokamano telo mag loch gwenge otemo. Iparo naneno ni gitemo, tem gimaber ni gichiwo power to gitero services ne jogweng. Mak mana ni kang'iyo paro ma wachofo kowuok kuom jopiny sana rowere nikech wantie gi consumer desks abich e counties abich mano Homa Bay, Nairobi kae wantie gi consumer desk Kirinyaga, Kajiado County ma be wakao pach jopiny kaluwore gi weche mopogore opogore sana weche mag pur kod ohala to be gimiyowa feedback gimatimore e ground kaka jotelo ng'iyo weche jopiny mondo mago mabe ema inform issues ma wa present as a petition for policy advocacy in the county governments kod national government to kawang'iyo weche jopiny sana ayie kod jowetena mokwongo wacho ni nitie lack of awareness ma jopiny kia nonego bed ni participate forums ka to wan kaka Consumer Grassroots Association gi other CSOs wategore mondo wang'i kaka jopiny nyalo ng'eyo ni onego gibed involved in these public forums kaka be ginyalo tegore mondo gimbe gibed involved in practices mag county mag dongruok makoro anyalo wacho ni nitie gik mang'eny monego bed ni timore gi telo mag counties mondo ging'i ni jopiny ong'eyo ni kata ka nitie public participation gibed gi issues ma ginyalo present kacha to be king'iyo maber seche ma ilando ni nitie public participation tin ma japiny kacha tek mondo ng'e king'iyo maler iyudo ni samoro weche gioro gi e sim to king'iyo e counties wa kucha samoro kata internet en shida samoro kata simu no jopiny onge godo rowere be samoro be onge godo koro kata information ni man ging'ene onego bed ni giwuogre mondo gi participate e forums go matis moko bende nitiere godo en mana ni mbui ma bende gintiere mana kaka iwacho no ok giyud those platform timely mondo giwuogre lakini anya wacho ni be king'iyo maber joma wuogre kacha kwa ng'iyo rowere nitie political patronage an na support mwanasiasa mopogre na support party koro seche ma jo siasa be luongo rowere mondo o participate in these forums gibiro gi mentality mar supporting interest mag jo siasa moluongo gi mamiyo ni interest mag jopiny ok gichiwa hinya to ka ng'iyo research ma watimo wayudo ni 9 kuom 10 mag joma tiyo gi services mopogore opogore especially chiemo wacho ni ok gihero kabisa kaka chiemo bedo managed e piny kae to ka ging'iyo kata production gineno ni county government kod agencies moket mondo ng'i kaka chiemo gi bedo process kaka gi move from one place to another kaka jopur tiyo ok ti maler kabisa mamiyo ni devolution itimo maber tero services lakini nitie teko ma dwarore ni agencies mantie kacha mondo ng'i ma ensure ni gichiwo services mar quality to consumers. Aparo ni mano paro malew ahinya. Kavin bende noseyo kora mana sirikande mag gwenge ahinya mago makaluo. Wang'e ni kaluo kanyo wantiere koda gwenge 4. Ni seyo gi ahinya chutho ma bende weche ma bende rowere montiere godo studio ka Cleophas bido kalosi. En wach achiedh nade mano mar tich kaka yudo tije gi ne rowere duonde mopogore opogore bende nitiere kaka mano ma bende Boniface nitiere. Kiny makawuono bende obiro bedo kwa mi thuolo makare mar nyiso rowere Boniface kaka rowere nego bende yudo thuolo mag tije ilando gi kanye Mary kaka jalno ma bende nitiere grube moko mag piny owacho uno ulando gi kanye civic education bende itimo onyo na pachi Kavin seyo ni seyo sirikande mag gwenge 4 ang'o ma gitimo mar mondo mi giriw rowere e tije mopogore opogore gimomiyo naseyo gi ing'eni jotelo ng'eyo mbi kata teko ma rowere nigo tiende ni ging'e maber ni ka gimi teko
tinyalo kata overpower ko kaka jatelo. Nikech kobiro nyisi gimoro ma miriambo, tidhi nyise ni hapana ok en kamano. Ineno gi Raila. Koro nitie gimoro mosebedo ka hinyo vijana mana kaka jowetena osewacho. Gino iluonge gi kizungu ni ignorance. Akiani en koso ng'eyo, ok en koso ng'eyo, ing'eyo lakini ok idwa kawo okang' mondo iti gi gima ing'eyo. Koro iyudo ka vijana mang'eny thothne wauzo ga tekowa seche migo kura kata seche campaign. Nekech ibro miya pesa kaka jatelo kaita nyisi ni kaw kucha idhigo. Tiende ni kase mi kucha ni miya pesi, koro tiende ni gimidhi timo gi kucha no ine ming'eyo. Tiende ni an gi gopi nekech ni miya pesi. Koro pesi no kaka idhi tiyo gi pesi ine ming'eyo. Koro iyudo ka jotelo gi vijana mang'eny kata iyudo ka gik machalo kaka public participation. An mostly kipenja iyudo ka vijana mang'eny iluongo mana mondo jazz tent kata mondo gi jazz hall. Mondo welo neni vijana kare ne ng'eny ka kare ma youth participation. To king'iyo panel joma wuoyo mbele kanyo kata kijana samoro onge. To samoro kijana magikelo mondo wuono en kijana moya Nairobi. Okodak kata dalaka, tiende no okia kata shida maendelea dalaka. Koro bana gima hinyo ji sana. Koro vijana onigo bed ni ging'eyo ni gini telo mar loch gwenge. Gini no kelnwa mondo konywa. Tiende ni devolution kaka en Homa Bay County kata Migori County. Okonigo bed na wuok na dhi manyo tich Nairobi County to county wa oningo bed ni miyo watije. Iwinjo. Tiende no ningo an adwa neno ka vijana instead of rito ni babu luong ne gi ng'anyo. Umbu chake ng'anyo kendo wach ni yawa. Ere tijewa. Ineno. Wadwa neno ka jotendwa mag counties kaw kata vijana gitere counties mamoko. Gitimo benchmarking. Akiani benchmarking iluongo nade lakini benchmarking kata gitimo ne gichoko tamana paro. Yes, choko paro. Gik miluongo ni capacity building. Gitero gitiego ginyiso gi ni yawa kamae kaka itime. Kamae kaka itimo pur manyasani. Iwinjo. Kamae kaka itimo pur manyasani. Useneno kaka itime. Duoguru mondo koro utime dalaka. Nikech kutimo kamano uyudo ka ujiwo rowere mang'eny giwacho ni yawa kare kamae kaka itime. Joge wanyose dhi mosome makoro kendo gikelonwa kama ginyisowa kamae kaka itime. Koro iyudo ka vijana mang'eny bro chako timo gino. Kidonje weche mag technology, iyudo ka gwenge moko kata ma samora dhiye. Kidhi kamoro kaka Nyeri, nitie ga kumoro kanya dhiye. Iyudo ka gin gi resource centers. Resource centers kuonde ma vijana nyalo dhiye to giyudo kata information iwinjo. Inyiso gi ni yawa mae gima sani endelea unyatimo kama. Resource centers go onge korwa kocha. In fact Migori County kidhi kichako kata gi Migori Town kidhi all the way to Meuru Bay. Yeah. Onge kata public library kata public resource center ma nyathi moro nyalo wacho ni yawa wadhiyo mondo adhi ayude kata information. Onge smartphone. Mano kuom ranyisi mane county ma Migori mane miwuoke. Siaya ungo gi resource kata Rarieda kama intie. Pokineno. Dan dala Homa Bay Oyugis. Ini moro mara chalo resource center kama ng'ato nyalo dhi e manyo gimoro lony mare mopogore. Resource centers ne nitie mano chaki. But joma nochako gi nobedo gi laxity moro. Koro tinde gidong gichalo private properties mar joma noket ni rito. Joma noket kacha mane koro ema koro rito gi. Koro iyudo ka noket kata mana gik moko machalo TV or something. Ng'ato dhi oloke kar video koro. But ne en resource center. Manyiso ni koro management ema rach. Resource centers to nochake. Nochak gi counties mopogore. No a few manochak kanyo mantie. But gichalo private property sani. Iyudo ka ng'ato dhi oloke kar video ng'ato koro kete kar cyber nene mochoke pesa. But en resource center. Mano bende timore kanyo yudo ni kata kochak kamano jende bende mondiko mana kar kanyo. Okelo thuolo mar tich kore gir sirkal. Awuoro. Mary, kami wuoke un go gima chalo kamano. Siayawa nitie moro ma
orengo sechako loso sani. Ne nitie lakini notho. But orengo tiyo matek to osechako upscale it. Koro wan hopeful ni soon orengo bo tieke to wabo bet gi a very well equipped resource center. To mana kaka ne wacho ni kan kata ka well equipped to ganda ok ong'e ni entiere odhi konyo ji kang'o. Mano bende dhi bedo kata ni ung'eyo adieri ni gima kama nitie. Ero jasiaya ma rariero kia ni gino nitie kata siaya. Ene county machalo nade. Paro makamago. Pod onego med kono ganda mathoth Sharon. Gigo monego bed ni timore. Koro Sharon, Nekesa. In kora kia ne penji Busia aya. Kona ma Busia, kona ma Kisumu, kona ma Nairobi. Bisiro mko resource center kaka rawera bende. Asara Ramogi resource center Kisumu gi Nairobi, lakini Busia katoka par ka jotelo go paro mundu wabed gi resource center. Ya poka waine no Busia county. But ingini ginyalo bedo to rowere samoro ok dhi kuom ranyisi mani nyiso ni maro yugi. Samoro ni mana kanyo to en mana koro loka jot ma koro ywa kanyo. Koro ji kawo thuolo mano mar tiyo godo. Wala sani nagi Valentine kapoko ko ywe. Kamano winya Valentine kanyo bende kan Kisumu. Valentine rowero seloso in bende seloso kanya hinyo dichi makawuono kata mna kin ka hang'eni in kaka kamna kaka jasiasa. Loch sirikande mag gwenge hinya wach ma bende rowero sibedo ka ywakne gin mago mag tich. Thuolo mag tije ma bende nitiere achiel kuom rowere apani Kevin ma bende nawacho rowere choko kanyo kuonde milose weche kar me gin ketgi wi mesa gin koro gin mane bwo mesa kacha kochopo kinde mag tije. Indi wach nang'? Dawach ni gimi wacho no en adieri pod wan very behind ka luore kod weche mag tije ne rowere. To wan kaka jomatindo teach kod job opportunities go mage agenda wa mawa focus on kabisa. Gik machielo go mago others. Nikech wa struggle how to put food on the table, watemo mondo mi wa impress jonyuol wa mosetiyo gi fees mang'eny katero wa school to pod tije onge. But amor gi gima the Kenya Kwanza government is doing, aneno ka nyoro juzi president no wacho ni is going to set up special economic zones. Magi gin industrial parks. Kwa bedo gi industrial parks in all the 47 counties. Machalo kaka mantiere Nairobi ka ingeni this is going to provide dhimiyo joma tindo mang'eny tije mang'eny kabisa. Koro ma apuoyo president kenda pake nikech ma en gima kotimore to wagolo corruption, wagolo mismanagement of funds, wadhi yudo kaka jomatindo dhi yudo tije mang'eny e industrial parks. Omiyo mano gima atemo mondo medi mizae mondo tim kabisa. Gima chielo mang'eny wanyalo timo mondo mi walos kar jomatindo gi tije. En jomatindo oningo mi civic education mondo ging'e ni ya to policies mage mantiere county assemblies. To what ere gima nyalo timo mondo mi abed involved kata ere gima nyalo push mondo mi an kaka ng'amatin a benefit from opportunities mantie. Nikech yudo ka seche moko nitie opportunities to bedo ni ng'ato kia mone mondo mi oyudi. Koro civic education to gi ka county governments o push public participation wanyalo konyore kaka jomatindo ma ipenjo jomatindo ni to uto tudwarango to wawacho ni wan wadwaro kama. Okoningo bed ni county government paro ni jomatindo te manitiere county oningo bed mana ni tijgi en mana yweyo town gi ing'eyo tije machal kamago. Okoningo bed kamano. We deserve good jobs. Yudo ka jomatindo mang'eny nigi degrees to opportunities onge. Koro public participation, civic education mana achiel kuom gik moningo bed ni watimo. Gima chielo mano ningo bed ni wa focus on and independent of MCAs manitiere county assemblies. Iyudo ka governor nigi resources mang'eny moromo manyalo konyo godo japiny. Tiyudo ka MCAs manitiere county assembly tijgi maduong' en oversighting ging'e ni pesa tiyo nade to be dongruok timore e ward ka ward. Tiyudo ka MCAs mang'eny nyoro naneno ka moro complain e Ramogi TV kae ni ok ginyal pingo governor. To koro kisebedo in a place ma ok inyal pingo governor, ok inyal kone ni ma kama itimo marach to anadwaro ni timna kama. Iyudo ka most MCAs wacho ni governor dhi wite oko to nikech governor nigi support mang'eny ok onyal yudo the next election. Koro most MCAs timo tich mar pleasing governor, gimoro governor kar mondo gi represent jopiny mane nitiere nikech giluoro governor. Koro kane wanyalo bedo gi multi party democracy e Nyanza ma wan gi MCAs mobiro independent,
wan gi MCAs moko mobiro gi UDA, wan gi MCAs mobiro gi ODM, tiyudo ka paro riwore kendo onge joma chung' matek ni governor osewacho watimuru kamae. Koro ka wan gi that independence e county assemblies, emomiyo amedo jiwo joma tindo mang'eny mondo mi gimed chung' kata the next election, mondo mi wabed ni e county assembly MCAs nyalo oversight tich matiyore maber, mok ni just pleasing. Gimogik manyalo wacho manyalo konyo kendo devolution en ni oningo wa ensure ni wa devolve further. Kade bed ni pesa mimiyo county governments, kade bed ni ward ka ward nyalo yudo kata 100 million ward ka ward, iyudo ka dongruok dhi bedo mang'eny nikech ward ka ward nigi shida mopogore opogore. Koro miyo paro ma the county boss nyalo bedo godo for all the wards nyaka pogre. Koro kade wa devolve further ma waketo ni nyaka funds donjo ne these wards, tiyudo ka dongruok mang'eny dhi bedo kendo joma tindo dhi yudo more opportunities. Gimachielo ma affect devolution en pesa ma ok donje sama chon e gwenge. Koro ma ang'eyo ni the president is working on it and is going to do so much mondo mi pesa don sama chon, mondo mi jotendwa oketnwa service delivery maber. Mak paro no gi kanyo. Valentine loso kamano ma oparo na karamna kwan mag rowere di ma bende nochung' e yiero mar higa mokalo, higa mar 2022. To weche go bende motenore kod mago mag rowere, nitie ote madonjo kar kae kawuok e kaunti ma Migori, mano mar Theodora Omolo wacho kanyo ni Cleophas kod Sharon amora ahinya kod chenro matinde ukelonwa mano chieng' tich abich e Ramogi pile. Owacho ni umiyo wang'eyo so much matimore e dhulu maler Ramogi TV. Oneno kanyo ka entiere kod Jo Odhiambo. Wacho kanyo ni omor kaka wamedo chwalo. Wacho ni I like the way you people do empower youth with different opinions on this channel ahinya mbako romo. Owacho ni wachne Valentine kamae. Mano Valentine koro ote ni en mari ore ka wacho ni ero wachne Valentine chunya kik tho otema if she was second then next time she'll be the winner, who knows. Dongini wach machiel mabende samoro rowere nyalo bedo ni lose kata na Valentine lose mokalo en ni e kinde mabende koro itimo grassroots election party ka party timo rowere bende miyo kata mana omgala manyime wacho kanyo ni eri ni kore ni ati iki potin bed matin ibo bende wacho menda ka bindo bro bedo kwa lose bende kamano. Kokmanya korom gajuanga dakika na para tok sangwen marukinye gisani yienwa mar mondo mi wako yo matin maneno ka ote magi bende donje okang' mar ariyo bende wamanyo jofwambo magwa e counties mopogore opogore ma bende wawinje pach jopiny kamoro amora ma gintiere bende jopiny wawinje pachgi kotenre kod loch mago mag sirikande mag gwenge rowere oket kanyo wako yo matin. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription.
amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo e skiza kod inyalo diyo *811 *343 ash ibro yude yo makare. Ma wane Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto magonagi. Ero kamano. Paren gi slimero kende inyalo weyore gi landlord ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot mulungo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Aya, nakona mkejwang machiegni waseduoko kar kae bende mana kan wakore ni tielo mar ariyo ni wadhi e counties mopogore opogore. Pod antiere kae ka wate chenro ma kawuono mondo mi bed kod ng'eyo ni rowere to koro wacha ang'o. Dakika osekalo 14 tok 4 Sharon ntiere ote. Ino mano ka mane Valentine bende ochope. Mano ka nitie county ma Kisumu. Tigi mathoth mane olose to kata kamano ntiere ote. Ote mantiere kanyo mano feedback mawuok kacha e Facebook, SMS, wuoro gi Twitter. Twitter koso X. Wuolo gi X. Achiel kachiel. Koro kwanya neno mana ote go mondo mwakale ote kapok waduogo e twaka achiel kachiel. Sharon kora awachakacha kae nitie mano mar Obar George. Awacho ni ojende ojwang' jodongo yudo tije nyaka mag yuecho. To ojende awacho ni odich go mana ndalo siasa. Erokamano George. Ote machielo Sharon. Ote machielen mar Abdalla Abdi. Abdalla iwacho ni neno e gwenge mag Katito. Imor gi chenro magwa. Ten adier ni loch gwenge wa poko konyo rowere e yo malong'o. Kendo en adier ni ka ok ing'eri mbele to onge kaka inyalo winji. Rowere biro bedo kanyiso paro bende donge. Ote machielo wasomo kanyo. Nitie mano mar Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni it's a big no. Rowere poko medi mane kaluwore gi penjo mane Facebook acha wacho ni all folks erokawo gik mopogore opogore kanyo kaluwore kod kech kata mano miluma ma gintiere godo mano mar omenda mondo mi oti kod ojende ahinya weche go mag campaign kendo koro iduogo kata ijwang'o gi tok yiero. Owacho kanyo dhi nyime kowacho nade owacho ni they are being used only for canon foders. Awacho during campaigns. Erokamano Engineer Lazaro Kanyamboko mote mari. Aparo nwasomo mote mogik mar Mama Austin. Iwacho ni nyingi Winnie, iwacho ni ojende wanitiyo kodwa mana ndalo campaign. Ka wapong'o negi geche to kata mana luoko chope mago mag serikal imiyo mana jodongo. Sharon Ekesa. Ote donjo kato. Ote mabenda neno ka vijende gowa mana kotenre kod okenge mago mag campaign. Wacho ni tiyo kodwa marach e kinde mago mag campaign. Awinjo ne ote ka bende siro ote mabende donjo. Ono tena dier en ga ineno nini jomatiso gin ga mana active time mar campaign. Ineno gi wapong'o gari, wan kunde, wan kucho e wi gari, wan mwatiyo ni ati ng'ani oromo, ng'ani okoromo. Lakini after campaign yudo ojwang'wa wan kanyo depression rosa chako waonge tich wakia ka kwadhi to anang' wuo kama aya e county mar Busia. Ineno ka ng'ato osewuok e form 4 ko aya form 4 kama tich ma monyalo timo moparapara karibu neni tij boda. Tiwinjo ni jomatiso gi gidhi boda gionge gi skills mar kata riembo nini boda go to githo kucho gi give up in life nikech sa campaign pesa ng'eny. Jotelo miyo gi pesa lakini ka campaign osermorma kamae gionge jotelo onge kata karibu gin koro gin githagore alafu onge kata iyo nini mentorship program jotelo gi sa campaign gin kodgi after campaign koro gichal koro ka diela ma achana wach nade lakini gima nyalo kwayo jotelo niya ka gin kodwa nini karibu sa campaign kamano be mono gibed kodwa after campaign nikech after 5 years en a long period ma koro kwa beda kamano ka vijende wakia gima watimo onge kata mentorship program ma giketo in place for us ma mwanyalo kata wacho niya koro no negitiyo kodwa lakini mentorship program kata giketo in place ma kata after form 4 mamiyo wakata opportunities mar job opportunities mamiyo wakata not giving up in life ineno mano manyalo wacho erokamano ahinya
daher medo niya king'iyo maber kata kaka jopiny ywak rowere ywak ni josiasa owegi bang' campaign. Wan kaka rowere wan gi responsibilities. Bang' campaign onego walure gi josiasa ka mondo wambe wakete our stake on the table. Wanyisgi ni seche ma u campaign un udwaro kuchwa. To un kuyudo kura wan wadwaro gik makama. Wadwaro ni yudhe ma wayiero kama okete committee kata mag development mod gimbe gi champion our issues. To kakoro gin gi beta kata ni gin gi pongo geche. Kasani to ni koro noti kodgi. Alafu gimbe gi kwayo sakasa jasiasa kuwo gonywa. Kwa nyalo golo issue magonywa kae. Mondo wangi agenda ni wami godo. Makama kanyo mo. Nitiere wach moro mabende wakelo nyakwara Mgajuanga e chal mar fuambo ka bende nitiere jakom mano mar duol mar EACC duol makedo kod mibadhi pacho kaende Bishop Dr. Uginde holo sasa ne county ma Mombasa e romo mano mar jugoro njana matina. Nation, but if they are dirty, let them be removed from where they are to go where they ought to be. Talking about your vetting process, you mentioned that you would want EACC to be handed over prosecutorial powers. Why do you think it is important for EACC to have such powers? Why would EACC want prosecutorial powers? You see, what you find is that there are so many steps in corruption cases. And when you have so many steps, people know how to get in between. So that we have investigators who investigate a case. Then we have, we finalize it and hand it over to the DPP. DPP office really deals with all criminal cases. And the workload, therefore, in that office is just enormous. So when we send our files, they are not the only files that they are dealing with. So they have to prioritize according to the kind of work that they have. If that was given to or delegated, and that is a possibility, and we would like to discuss that with DPPs, it's not taking over their role, but if that was to be delegated to EACC, then we can be able to prioritize and forward these cases more expeditiously than it is happening right now. That is the idea behind it. I thought I already answered that question. It is not true. It is not true. We follow every case. For example, immediately after I came into office, I think maybe the first week or so, I received an email from somebody out in the village somewhere who was very distraught because the chief had extorted from him 1,000 shillings. And so he wrote to EACC, to me as the chairman, to deal with that case. I took a while because I was still settling in the office. A week later, I sent a reminder. You have not done anything about this case of this chief who took 1,000 shillings from me. So for us, we look at that as a very small money. And if we arrest the chief for 1,000 shillings, we say, oh, you are just going for a small fish. But for the person from which 1,000 shillings was taken, it is a big deal that they wrote 2 emails within a week just to ensure that that does not happen. And as I said earlier, if we can stop the small fish who, in my view, are feeding the big fish, we will begin to win this corruption war. Who bears the more responsibility, the dog or the dog owner? Sorry, I didn't get your question. The dog or the dog owner? The big fish or the small fish? Both of them. Thank you. They, Thank you for the press. One more question. We've seen the president taking a tough stand against corruption. right. And tumekuwa tukiimba governors wachukue pia hatua hiyo hiyo ya kwamba wapige vita dhidi ya ufisadi. Lakini what do you think should be done differently? Kwa sababu hizi ni nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa hata before uchukue usukani. Kwa hiyo what do you think should be done differently? The president, I must appreciate the stand that the president took right from the time that he entered into office. He has made it very clear that he's not going to tolerate corruption. He has met with almost all the government officials
beginning from the CSS downwards, to just make it clear that I'm not going to tolerate corruption. And I think that is a very good message coming from the top. And Nyakora Mogejuang mano jakom mar duolo muchune kedo kod mibadhi kachel kod akarango bidhruok mano mar oganda EACC mano jakom mar EACC Bishop Dr. David Oginde mabende loso kachel koke county ma Mombasa kamuyoro kache romba mano romba jogoro mano I county ma Mombasa gino mabende loso duche makawuono chiwo report mare mar ndalo 100 mano arene obed kata kaka jakom mano mar EACC nyaka sano sitiyo machalo nade report makamano waluoni mani remba koromoka weche manyen mag migago kage kacha mar sapar angich welo masachiel kodo imure masadek anwakel weche go gi kuku margi mano joja oko ni county Mombasa kendo luwe e yo makare wadaro rengo adhi kama chielo ben nyakora Mogejuang nitiere jafoma ro mantiere county ma Migori mabendo na ture go sani achiel kachiel gima waloso duching makawuono rowere e loch gwenge tiende nango rowere mantiere go ka nyabedo ni gidake county ma Nairobi ka to githoro dhi dala wijo kacha omolo pisi ero wacho ni ero wuoko dhi Rarieda aya Mary Ojuang bende wacho ni wuoko dhi county ma Siaya ka Duncan bende koro wacho nade embe koro mano Boniface Omondi en bende wacho dhi county ma Homa Bay mano ka intire kacho Yugis kama chielo Kavin Apodo bende wacho ni aya ko wuok kodhi county ma Migori oyudo ka rowere nigi yuak kachel kod kaparo mopogore opogore Sharon Ekesa bende kodhi Busia owacho ni gimone no Busia opore gimone ne county ma Kisumu gimone ne county ma Nairobi pogruok gidonjo kanye in kaka rawera kama intiere twako ken kata studio ka kende wadhi nyake kor gweng kuro winja ne pat japiny kama intiere kata kotene ko twak mane go kawuono George Juma kanie county ma Migori wadana ture kod kor achiel kachiel sani mondo konwa ni chal mar wach ten mane Juma oyawre Migori uchiwe yo machalo nade to pach rowere e county ma Migori gin mage kotenore kod weche gi kaka loch gwenge osebedo kacha ka itayo igni 10 sani koro osekalo Erokamano Cleophas Awinyi makare county ma Migori wachio makare kabende aneno ka chenro pogo nyaka sani koro dhi nyime king'iyo county ma Migori wan king'iyo nondo manotim kata kweno mar higa mar 2019 mano census malo atamalo 60 mag oganda ma kindi higni 18 kadhi nyime gin rawere county ma Migori kabende magi rawere bende thothgi osebedo ka geno mondo koro onywan gi chenrogo mag dongruok to ahinya seche bende koro wantie kod sirikal ma loch gwenge ywak osebedo kod gi kone kabende komachiel moko jende bende osebedo ka bende puoyo weche go mag loch gwenge ka bende moko bedo ka ywak ni kata weche mathoth ma ichano to ahinya kao pacho ganda ma idendo kaka public participation gi ywak ne thoth gi ok oseber kai kao pachgi kwa ng'iyo county ma Migori wanno ka nitie migao ma ochung' ni ojende en migao bende kanye bende weche mag ojende onego bed ni chwalo ka bende kiny ma kawuono wadang'en to jende e bwo sirikand loch gwenge migao moket ni ojende cha bende nitiere ber magido kuome e weche go mag tich kata weche makao rak mar atamalo 30 monego bede ka ojende ja be giyudo thuolo kod pod gin gi paro mar wuok kadhi manyo tich e gwenge mamoko adwaro mondo kiri miya thuolo mondo koro akaw moko kuom pacho ganda mar ng'en devolution ni osedhi kod gi nade be nitie ber magiyudo kaka ojende ka opoge kod kinde mokalo koro adwaro chako kori mokwongo en higni 10 kwa wacho sirikal loch gwenge en sirikal ma bende achiel kuom geno mano jende nigo en ni nigo lotich kowuok Nairobi kama ji ne dhi kinde mokalo tikele kor gweng kaka Migori ka in kako jana sirikand loch gwenge ni bende osechopo mochopo dwaro mag ojende kaka in kamano an iluonga ni Saitoti Jabuya an jadak ma Migori ka en adier ni sani koro higni 10 nyaka ne kel loch gwenge mak mana ne wan kaka ojende nitiere atamalo 30 mano nego bed ni machik wacho ni onego bed ni imiyo wa county government seche ma county government lando tije kata orak to mano pok omiwa koro ma ok wang'eyo ni en kanye nikech sani wantiere gi 10 years down the line to ma pok omiwa koro ok wang'eyo ni to seche ma pok omiwa gi gin imiyo gi jok mage wan kaka joma tindo sikno mana ni un jotelo makiny wa leaders of tomorrow to kiny no ok chopi ena kiny manyaka nene chandruogi cha pod en mana chandruogi kane riembo bodaboda podi ma ja bodaboda kane go mjengo podi mana ja mjengo to county government nitie koro onego bed ni county government create jobs ne youth kaka wan ma tijno kata last time kane Raila was prime minister
nitiere tich moro manokelo kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana no nodhi morumo. Sani no nego beni county governments ne embrace kazi kwa vijana no. Magi ndiko godo jende tich yudo kata ono ler, obeti, opa, kaka sani winjo kilando nwa weche mag kodh El Nino ni biro. Yudo ka mtaro gi no sechodhi gi vijende to mago onge wan nyiso mana ni you are leaders of tomorrow and tomorrow never comes. Yes. E weche mag sama koro ichwalo weche mag dongruok. Okang'ene bende osekaw ki pacho, ikaw pacho kako jende e chwalo weche mag dongruok e sirikand loch gwenge. Anyalo wacho ni gimiluongo ni public participation ok bed makare. Nikech nyaka sani ka okawuondi nyaka samine no wuoyeni nyaka ne sirikandwa mane wayiero ni ne donji ok wang'e ni public participation no tim kanye nikech kata mana mondo mi yud kata ka gari moro ringo kata ga uja moro achiel lando ni county government wa ma Migori dwa lando nwa public participation kama chal kama mondo ji orad chieng' machal kama onge. Koro in winjo mana ni gik moko nosetimore to wakia kumilande gigi nikech proper public participation is not there onge totally. Koro wakia ni gigi timore. Ero kamano kuom paro machalo koda mana akaw ng'apat ng'ama chielo bi machiegni. Adwa ni chak na gi nyingi sirikand loch gwenge nigeno ni dhi kelo lokruok ne ojende to ahinya e yorego mag tije miyo kata mano omenda moro matimo ohala kod weche mamoko nyaka sani kaka ojani kaunti ma Migori be sirikand loch gwenge osekonyi. Gi nyinga an Vincent Okeke jadak ma Migori ka telo mar kor gwenge ni kaka wanene kaka wan youths pok osebedo korwa ahinya. Thothne yudo ka en kor jomadongo jok ma hikgi ng'eny. Koro wan kaka youth jogo nyonwa piny ma ka watimo onge telo mar kor gwenge kata mana paro minyal kaw irwa kata mana pesa minyal mi yudhe matindo ka wan kama ok wane gigo thothne gidhine mana jok madongo dongo. Koro wan ojende wakwayo ni sirikal mar loch mar kor gwenge samora amora ma ber moro wuok e sirikal onego bed ni youths be uparo uketo mbele mokwongo kapok uketo jok moko ma hikgi ni mbele saidi. Wantie kod migawo mochung' ni ojende kaunti ma Migori. Ok ang'ene migawo ni bende ing'eye to bi ing'ene tije mage motimo to bi iselime mar yudo ber ka wuok migawo ni. Migawo mochung' ne ojende kaunti ma Migori ka gi koro ka korwa to wasebedo kwa limo gi matin to promises gi ng'eny go mar nyisi ni dhi duogi en mana ni kidwaro service margi kaka kijana to kibe yude e wang' sa kaka onego bed ni yude. Koro wakwayo ni kwalimo offices mag jomochung' ne vijana wakwayo ni ne wauru gwang' maber kendo gwang' mamuol mondo mi wan kaka vijende bende uparwa e tije ma koni gi koni. Ero kamano kuom paro makamano wakaw pach ng'a mogik. Adwa ni chak na gi nyinge to wang'ene to nyaka sama wuoyene ojende kod weche mag loch gwenge be osenywand pachi bi iseneno ber kaka ojane sirikand loch gwenge ni. Iluonga ni Frederick Lawi ajadak ma Migori kaendi. Devolution to en gima ber. Devolution gima ber momiyo sani king'iyo kata taondwa giendi taon odongore. Kanyo cha devolution pok obiro ne ji geno mana Nairobi kende. To wach mantiere e devolution ka mowinjo be ni koro jogi kete manani en wach youths. Youths osik mana ni kiny tibo yudo tich kiny to kiny ni endi pok ochopo. Koro jo youth be akwayo ni kik chunyu tho. Bedra beda Nyasaye chiemo achiel ne kel kinyu machopi. Ngeche devolution kaendi youth ni chien kabisa e tije ma koro indiko king'iyo kata mana national government marwa kane William Ruto campaign nowacho mana ni vipao mbele en vijana bodaboda gi mama mboga to king'iyo cabinet mare manoloso onge youth manitiere kacha gin mana wale gini apply to all counties gini apply kamora amora. Youth pod wan chien kabisa to koro akia ni kinywa pok ochopo. To I hope ni one day kinywa ne chopi. Iwacho ne tije nok minyalo chiw maybe bose miu lwasi makare mar loso tije ugiwegi kata timo andu mondo okel dongo kindu kako jende. Lwasi makare to kaka e Migori ka lwasi makare ntiere ma ng'ato nyalo tiyo tich. Aneno ka county government ma Migori kaendi okolaure ahinya gi jok matiyo makata kiwuotho e Migori ka iboyudo ka vibanda ni kamoro amora miji lwasi makare mar yawo tije. To nitiere tije ma serikal pod nyalo ndiko ji. Kaka serikal manokalo ne en gi kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana ni endi serikal en mana macha pod ginyalo kelo kazi kwa vijana ni endi ma vijana chak yud tich ma vijana nyalo konyore. Ineno kaka manokalo mar kazi kwa vijana manokalo vijende ne ntiere kendo vijende no bedo committed kendo vijende ne tiyo matek ne gin gi gimoro ma ginya dok geot.
Sani most of vijana gin idlers, gima gitimo onge, ng'ato somo, gimonya yudo tich onge, kamonya yudo tich be onge, nikech tije be nok. Sirikal be pok oloso nafas mowinjore mar ndiko ji e tich. Erokamano kinyalo winjo mano Pach mokumo jene bende wach ni nyaka sani sirikand loch gwenge pok odhi kodgi maber kaka ne gigeno. Kabini wacho ne oseket kata migawo mochuno jende kata kamano ber malong'o pok owuok kata kamano gintie kod geno. Inyo kage wacho ne pod giikore mar rito chieng' makiny mondo ginene to ber mare kowuok e sirikand loch gwenge bende ochopo negi. Nyaka sama wuoyi ni bende jende osebedo ka ywak ni onge chik matayo wechego mag ojende ma idendo kaka youth policy. Ma en achiel kuom gik mabiro neno ne chenro mag ojende koro chopo makare e kaunti ma Migori. Aya, Jojuma, ibako twake makare wagoni erokamano ahinya kendo ojende ogolo pachgi kachal koda ka jogo ma siro ojende chenro mopogore opogore. Erokamano ahinya mano Jojuma ka wadhi nyime kod chenro. Iwacho ni koro duogo e studio ka mondo mi koro wanene kaka twak koro nyalo dhi okang' machielo. Kevin Omolo, nitie paro mathoth ma bende nitie karka achaka kod winjo mago gik matimore e counties mano moneno kacha county mano ma Migori pat jopiny makacha. En ang'o minyalo wacho? Bende gima timore Migori na gima chal matimore koru e county ma Siaya? Erokamano, thoro wach mowuok Migori ochal kaka gima timore Siaya. Yudo ni jopiny koso ng'eyo. Nokocho ni public participation ok ging'e wachni. To gi pacha ka dawachi Mary nowacho ni jo-youth rowere ok waluw wechegi bang' siasa. An nayudo bedo gi thuolo mar tayo yiero mar ODM party primaries achiel kaka IT expert mane otayo yiero no. Koro iyudo ni thuolono nan gi yore mag chopo ne josiasa. Yore mang'eny onge kaka gichopo ne josiasa gi. Pacha en ni oket chenro moro structures moko ma ok ochuno nyaka ng'e jasiasa moro amora. Nitie jomoko ma be siasa no ok en gima ohero. Odwaro mana weche mag dongruok. Obed gi chenro ma kata ng'e jasiasa kod ng'e jasiasa. Nitie chenro moro kata ka dhi offices mag county kacha tanyalo luwo achiel ariyo adek ane kaka weche mag dongruok dhi mbele. To kwa ng'iyo ni koro nyaka nitie samoro an ok aja ODM samoro ok aja UDA. To kapo ni ng'ama oyier en ja ODM to ok aja ODM. Manyiso ni koro ok anyalo yudo konyruok. Koro nyaka bed gi structures ma counties oketo ni bang' kata ka yiero oserumo kata ng'ama oyier ok nahero kata ok en ng'ama nayiero to pod anyalo dhi kacha kaka rawera ma yud thuolo mar yudo kaka chiwo pacha mar dongruok. Koro counties ka an egemea opande mar Azimio mane gin gi weche mag one county one product. Ka gino inya kete tim kaka county of Siaya wan gi nam lolwe kacha. Ere kaka county nya tiyo gi nam lolwe mar kelo kata siro weche mag pur mondo vijende oyud yote ma yen kaka an kaka kijana anya gombo ni kata achak kata puro alot moro e dho nam to aonge gi capital machako go aonge gi pesa machako go. Ka county nya tiyo kamano ni koro ka county kaka Siaya county wati gi nam mar lolwe cha e yor pi mar irrigation vijende oket nigi yore kaka ginya chako weche mag pur e dho nam kacha to gidhi go mbele. Erokamano ahinya. Bende ang'e ni nitiere achiel kuom rowerni kata mana japiny ma bende nyawadwa Juma noloso godo. Nowacho ni rowere nyisoga mana ni you are leaders of tomorrow. Tomorrow gi bocho. Ni giweri to tomorrow gi will come. Biro chopo karango. Kata kamano kiny ma kawuono bende wantiere gi Bonfas ma bende napisa ka duol mar National Youth Council of Kenya. Ing'e ni chenro ka chenro ma bende wantiere godo e TV mar Ramogi en mar puonjo jopiny golo dok e it japiny. Koro Bonfas arwake twak kama to mana ka penji thuolo magi ma bende nitiere mag rowere ahinya duol ma bende iwuoke mar mondo mi japiny obed gi ng'eyo. Erokamano Sharon, wach maduong' madagombo wacho wasiko kwa wacho kwa dhie forums mora kijendo siko ka wacho ni 175%. What does it mean? Ka 175% manyiso ni jomodong gin 30%. Kenya ka mondo ng'ato bed jatelo kata mondo mi bed president you only need 50 plus 1%. Manyiso ni teko ni lwet kijende. Okonego wa complain usually every day ni 175% to ko gik sama koro gik sa yiero ka kijano chung to yiero ng'ama duong'. Teko ni lwetwa. Nikech achiel kuom mano wacho ka ni jotelo winjo maloyo ng'ata expert kata japiny moro amora. Kwa nyalo yudo thuolo mar keto kijende e thuolo mag tich tiyo gi teko ma wan go mar 75% ni nyalo bedo maber kabisa. Okonego bed ni wayuak every now and then while wan gi teko e lwetwa. Ing'e ker kanyo bende nitiere nonro Cleophas nyalo paro twak ma bende nwantiere godo nonro manotim kod Kenya Demographic and Health Survey ma higa ni. Wacho ni Kenya is a teenage country. Kwana tamalo 40 mago mag population kwana gin jok matindo. Koro katieko kamedo ago erokamano ne UNDP through program moro miluongo ni Joint Devolution Program. Towards the end of last year ne gikawo counties moko achiel ariyo adek ma I'm very happy ni counties manokawgi
makalune nitie gi te mar loso mar loso youth development policy. Maparo ni youth manokawo gi noloso youth development policy. Ma agombo kwayo governors wa makaluo ni mondo gikonywa nikech aseneno ka public participation mar county youth development policy osetim kuonde achiel. Kaluo maparo ni pok gidhi. But anyalo kwayo county government waso mondo ensure ni county youth development policy manolosi gi UNDP gi National Youth Council gi department mar devolution okete tim. Kech youth development policy mane waloso aparo ni an coordinator mar Nyanza region. Youth development policy mane waloso ne advocate mondo mi at least youth obed gi 30% allocation e department mora. Aparo ni mano nyalo konyo nikech kwa wuoya ni mondo mi wa thuolo to waonge gi kipenge moko e chik. Ma en sure ni jatelo mora moyier en sure ni wan gi 30%. Magara kindiko ji kata wuonde department mar fisheries kindike ji kata Homa Bay kacha to kidhi kanyo to ji mondiki wan gi 30% mar youth. Mano biro konyowa kabisa moloyo gimoro amora nikech kokete chik to nyiso ni onge jatelo mabiro defy gino. Giwacho ni mano bende kokete chik kanyo nyaka gitime yo makare. Kavina Podo, bende rowere oikore ne tich, bende gin job ready koso iwacho ni gionge tich to gin giwe kata ok gikore ne tich. Kuom ranyisi ng'ato oro ni kwayo ni aya manya tich moro Ramogi TV kanyo ni nyatimo ang'o, anya timo gimoro amora en penjo moro en duoko moro makata in kamera nyakawo kata joweti mantiere karaka kata Valentine account ma Kisumu bende giikore ne tich kata ka thuolo mag tije gi oneno mondo giwuog oko gidhi gikawgi. Erokamano kendo ago erokamano kuom swali no. Penjo mipenjano ber ahinya. Koro ing'eni nitie gimiluongo ni teko mar rawere. To teko mar rawere ni gikia ni en ang'o. Ing'eyo? Koro nyaka wanyis vijana ni teko ni en ang'o. Tiende ni kano osenyuoli ng'ama kijana onego bed ni ing'eyo ni to an ang'o maber manyalo timo. Ineno gi Raila no. Tiende ni kama ae en ang'o ma katimo to nyalo kelo lokruok ne ji 2, ji 3, ji 4. Ji 2, ji 3, ji 4 gi ka ng'ase kelo lokruok e ngima gi gimbe gidhi kelo lokruok e ngima joma chielo ji 2, ji 3, ji 4 kamano. Mane kaka teko no medo nya kende kaka teko no medo dhi mbele. Koro yudo ka gima timore vijana ng'emani vijana bawa wan gi teko to teko ni en ang'o. Koro kaduokie ka gin ready mondo giti. Nitiere ga gimoro mwaluongo ga ni networking. Networking aparo ni en kaka usiana gi ji mopogore. Akia ni en Boniface koso Kevin emo wacho ni dwaro mondo vijana omany kaka ginyalo chopo ne josiasa. Wanyisi gima timore en ni chopo ne josiasa ok tek kaka ji paro. Tiende ni jasiasa inya chopo ne kaluwore ni to in itimo ang'o. Iwinjo? Ok ni inyo chopo ne kijana nikech koro naya Migori County to governor wa odak Nairobi ka. Ni koro adhi ka governor ni an gi right mar romo gi governor nikech en governor. Hapana. Adhi ka governor kanyise ni governor an kama ma gima timo taparo ni kwatime kama onyalo kelo lokruok e yo ma kama. Koro kiyudo kaka ni iwacho kaka ng'ato nyalo nyisi ni onyalo timo gimoro amora. Kidhi korwa kocha an kadawa ni Tanzania. Koro kwadhi ga kadawa waluwo ga kumoro kanyo iluongo ni Tanzania Road. Tanzania Road ni Muru Bay piny kocha. Koro yudo ka kijana man Tanzania Road kacha. Kipenje ni to in ere kaka itiyo gi teko mari mar bedo kijana. To bro nyisi ni an ariembo pikipiki. Iwinjo? Riembo pikipiki ok rach. Kendo awinjo ga ka ji wacho ni asomo to ariembo pikipiki. Kati dhi mana school kata ok dhi school, at the end of the day kila ng'ato temo matek mondo yud kako nyalo keto chiemo e mesa. Erokamano ahinya. Bende ng'eyo ga ni nitiere bende okenge mag rowere bende yiero tije obiro bedo kwa losi. Nek bende dhi kaunti mano ma Kisumu kata mana kapok wadhi ir Valentine. Watudore na gi nyawadwa Millicent. Kamano bende Valentine ang'o duogo iri kanyo mondo miwa mathoth. To sani eno mondo mi watudre gi nyawadwa mabende ni go Kisumu kanyo. To sani ikonwa ni ero entiere gwenge ma Maseno. Mano kinyi makawuono entiere siro chenro mar siro sombe jopuonjre mopogore ka koro sani an kanyo kod Millicent Adhiambo chenro mochako kawuono mano kosir kanyo kod bengi no mar Equity osichopo kar kanye jopuonjre kaachiel kod ka jokanyo sekta mar somo giwacho ang'o baora ni chenro ni kanyo to koro gichalo nade chenro mar mbakoro mo kawuono Millicent.
Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok kar tiegruok kata skund jowuoyi ma Maseno ma chenro ma kamaendi dhi e nyime ka bengi mar Equity kokadho kuom riwruok margi ma ong'ere kaka Equity Group of Foundation giromo kawuono gi nyithindo maromo 1,654 kuom nyithindo duto maromo 18,577 ma bende osebedo ka yudo sir mar somo e bwo mabul mar Wings to Fly kaachiel kod elimu scholarship program. Maendi en romo ma bende nochakore tarik 17 to bro rumo tarik nochakore tarik 12 to bro rumo tarik 27. En romo ma bende timore kuonde 18 duto pacho kaendi mar romo gi nyithindo kendo sirogi ka itwak kodgi ewi thor wach ma bende inyal jiwgi mondo gibed kod teko mar chopo lek margi ka ging'iyo machiegni chia mar nyithindo giendi kaka ginyalo bedo jotelo makare bang' tiegore kendo kaka ginyalo chopo lekgi e seche ma bende osesir somgi ka kod kacha. Gidwa ni nyithindo gi obed nyithindo bende ng'iyo mbele ka bende isirogi to gi nyithindo ma ka osesir to bang'e to onge gino ma bende gitimo gi ngimagi e yo makare. Maendi bende emomiyo wan kaka kawuono ka jotelo geni nyalo chopo kandi sa asaya mondo mi ochak twak kodgi ojiwgi e yore mopogore opogore kaka ginyalo chopo lek maggi. Nyithindo ma bende iromo godo wang'ni gi nyithindo mag klas 9 kaachiel kod klas 10 mano form 1 kod form 2 ma bende iromo go kaendi ma kwan gi bende romo 18,577. Magi moko kuom weche mabedo tucho ma bende kang'o chopo sa 7 to ang' wanon ni to jotelo bochopo kaendi ang' ne giwach ang'o gini to gin gik mage ma bende gidwa twake kod jopuonjre gi eki ma bende ang' ne jiwe kotenore kod thor wach ma gin godo ma bende wuoyo kuom gima dho ngere wacho kanyo ni power of purpose, aligning values and leadership. Kao kamano Cleophas kionge penjo moro amora ka goduoko ni nikech gisani idwa ni ochak wend mar national anthem ka irwako godo jotelo mondo wawinj ni giwacho ang'o. Aboduoko ni e studio gi thuolo ni Cleophas. Mana inya Millicent kapok aweyi kendo idhi inyalo mana leronwa jodito mage ma irito e chenro machalo kamano mantiere kanye kaunti ma Kisumu mane sikunde wuoyino mano mar Maseno chieng' ma kawuono ponono telo mag bengi kata telo mag kaunti ma irito kanyo mondo mi ochopi mondo oyuora ne nyasi ma kamano ginya bedo gi jok mage. Jodito ma bende irito kaendi gin mana jodito e riwruogno mar bengi mar Equity Foundation ma bende ng'ato achiel biro bedo e lo jatelo maduong' ma bende nochako chenro ni endi ka en achiel kuom jokanyo kata directors ma bende biro chopo kaendi kaachiel kod jowetegi mamoko. Magi weche ma bende ang' wayange seche ma bende ang' gisechopo mondo wang'e ni to gin jomage ang' wakelnu kukugi kaachiel kod nyinggi kaachiel kod ma bende kata lemo magimako e riwruogni endi. To wach mane wayudo en ni jatelo maduong' ok chopi kata kamano nitiere jalno ma bende ooro ma bende dhi biro twak e loe. Aya, agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom miyo waler gino matimore kanyo e kaunti ma Kisumu. Ang' aduogo iri weche manyien mago mag migago mondo adhi nyime kod chenro. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Sharon mana kaka wacho sani onego bed wadhi kamachielo mondo mi warangi kaka wanya bedo gi thuolo mar neno ni gin gik mage mapod timore e kaunti ma Kisumu kanyo. Kapok ogo kaunti ma Kisumu winja ne paro ma Valentine Otieno nitiere ko kar kacha mondo mi wadhi nyime kotwak dakika modong' kae tin ne dakika 15 kende ka wachopo kar kacha to watieko mondo mi chenro bende mamoko odhi nyime. Valentine kami bete ne waloso kacha thuolo mag tije bende ojende oikore ne tich mara kuom ranyisi nyamiyo mana sigandi matin ni somo itiegri mitieko mbalariany eri wuok idonjo siasa e tich ma itimo pile ka pile koso in kaka rawera oganda mathoth gombo yudo telo wayudo simu kaka wacho ni ojende ok daka telo ma opogore gidonjo siasa ni ohala minyalo wach ni en ohala koso aya mana ng'abia iri kanyo mondo mi ang'i kono anin korka kori inene yo machalo nade thuolo mag tich nitie moromo ne ojende. Erokamano Cleophas. Adwa wacho ni wan kaka ojende wan jolweny man gi energy, wan jolweny man gi courage, wan gi conviction to kendo wan jok ma ka wariwo teko wani to wanyalo timo gik madongo ahinya. Muma wacho king'iyo Luka 12 matindo 48 wacho ni ng'amomi mang'eny emidwaro kuome mang'eny. To king'iyo the constitution 2010 kisome malong'o tidhi yudo ka wan kaka vijende wan gi a lot of opportunities ma oningo bedni wa grab from this government. To kendo daher mar wacho ni if we don't do that onge gima dhi timore maber. Koro miyo wan kaka vijende nyaka wabed involved e gik machalo kaka budget planning.
nyaka wabed gi ng'eyo ni to en pesa di mabire county, to en pesa di ma itere projects mar vijana, to ere kaka nyalo chiwo wach na mondo mi ma otimore. Mar ariyo, nyaka wang'e rights magwa, nyaka wang'e duty kod responsibilities magwa, kaka wanyalo bedo involved e gik mag telo, nikech iyudo ka politics affect all areas of our life. Kendo daher mar wacho ni ng'ato nyalo penjo ni ere kaka wadhi timo mano, wan mana joma tindo kiang'o, lakini daher mar wacho ni wan kaka joma tindo wan gi teko e ng'enywa. The secret is in our numbers. Wan joma ng'eny 75% oken tugo. If we use this secret, ka watiyo gi secret mar our numbers, ma wa fight for shared prosperity, wa fight for opportunities, wa wuoyo matek, ok wachunga chunga, mano e yo kende ma wadhi yudo godo dongruok kaka vijana. Mano e yo kende ma wadhi yudo godo tije e counties magwa. Mano e yo kende ma wadhi yudo godo tije e national government, leadership tables. And last but not least, amor gi gima the CS Ludo Walo mar ICT timo, nikech is ministry konyo vijana mang'eny kabisa. Iyudo ka osekelo platforms mag digitalizations, okelo sani okelo hotspots, Wi-Fi hotspots in markets, oginane ogolo opportunities mag joma tindo maginyalo push godo skills gi e technology, nikech wang'e ni internet sani joma tindo mang'eny use internet, joma tindo mang'eny nyalo yudo tije internet, koro koyawnwa mago to mano en gima ber, nikech 40% of us are actually earning from the internet. So good work to him, and may he continue doing that. And the last thing that I would also like to say, President William Ruto, kana romo kode State House in March, no promise any Luo Nyanza young people, the youth of Luo Nyanza. We will get a lot of benefits from the government, and we've started seeing that. Tonokona Bendeni is going to include us in his table. Koromano warito mondo absorb a lot of young people into state parastatal jobs, or absorb a lot of young people into PSC jobs, all of it. Warito kate KDF recruitment. We want to see a lot of Nyanza people getting in there. Koromio, one young people, I know we are behind, but if we continue to push harder, koko linga wa med go koko, we are going to get somewhere. Ero kama na inya Valentine, gisa nya korum gajuang, wadonge matine dakika apar, mara mundo miwatik chenro makama ote mang'enyo sedonjoka, en manisa kose chopo bende, eni thulo makare, mundo wawinja karamna paro mugi ka inya nyaka lore kod thor wach ma bende nuantiere godo. Chutho mawuok en nok mar tije, vijende ohero karamna yiero tije. Wacha kanina gi Sharon kwadhi kama watieko donge. Sharon, wacho pegiko ma chenro makama, wachni mogik ahinya nyaka luore kod thor wach ma bende intiere godo ka kanyakla koda chenro moro amora ma bende diher mar mondo michwal. An anyalo wacho niya, gimomiyo vijende onge tich en connections. Ing'e ng'awa e kampuni mane ma mondo yud tijni. Koro ka connections iyo gima vijende wacho ni connection, ing'e ng'awa e kampuni mane mondo yud tich. Mano kwa wadu away with it, aparo niya ka vijana ntiere gi qualifications midwaro e kampuni mora mora, ken gi ka qualifications go gi skills, aparo ni onego miye tich, to ka connections obedo done away with, tich wabro yudo kayo vijana. Ero kama na inya kavina podo wachopo kuomi chenro mopogore ojende ma oluor chako. Iwacho ni girito tije ka wuoko ma sirkal, mano kama ntie kuomi kanyo, ginyalo bedo ang'o, paro mopogore nyalo bedo yo machalo nade, mana kikawo thuolo no mondo ichiw wach mari mogik bende. Aparo ni nitiere gima waluongo ni job market, kata chich tich ya. Koro ing'e ni sama idonje chiro mar tich kacha, idhi manyo kaka inyalo tiyo. To gima Sharon owacho ni ng'ami ng'eyo, mano is very important. Kendo en wach maber ahinya ni inyalo ng'i ng'ato, kendo ng'ato ng'eyi kaluwore gi gimitimo. Ok rach ka Cleophas ong'eya nikech atimo tiegruok mag rowere e weche mag employability skills. Tiende ni ere kaka ketura e chiro mar tich kacha, mondo ji onyal neno gima nyalo timo, gine capability mara. Iwinjo gi Raila. To katieko, nitie gimiluongo ni associations mag vijana. Joma tindo oningo learn kaka ginyalo riwore, nikech ka natimo gima kama ng'ane timo gima kama, to kwakelo gigi together
ibro yudo ni wanyalo achieve gik madongo dongo. To ma en gima kidhi especially mwalo kaluo kocha, ibro winjo kiwacho ni manga maja Nairobi giming'eyo onge winjo. Wan dala ka ng'ane mwawinjo nikech pod wayiero ji kaluwore gi gari miriembo, ot migero, chama miwuoke, kata kaka irwakori, ama kata dhako minyuomo. Inyalo paro Generation Z nonro giherano. Yeah. Koro mago gik ma pod biro medo hinyowa sana. To iyudo ka wan vijana mane Nyasaye oyawonwa yore, miyudo kata thuolo midhi school, ibedo exposed ya. Kidhi dala kucho, ang'o mitimo gi sombino mondo make sure ni kelo lokruok dala kocha. To wan kaka jomosomo kata modak Nairobi kata Kisumu, Mombasa, iyudo kinyisa ni kama ibiro winjo kanyisa an wach siasa kikinyisa. To ko wach siasa kikanyisi to kanyocha wan gi ng'anyo ka ndala 2 ndala 3 juma. Ni nyalo dhi tich gi sombino, no kinya dhi tich. Tiende ni mano e kaka siasa affect wa. Yes. Koro adwa ni gibedo ignorant mondo gikaw nafas magingo mondo gikel lokruok. Geno mara ni giwinjo. Mary. Erokamano. Dabed chak giwacho ni nitie mismatch of skills and employment. Nikech king'iyo mang'eny joma somo gik magisomo ne university kata courses magikawo ka ok ginie gik magitimo in real life. Mano be ma kelo a lot of unemployment issues. To dawach ni vijende Nyasaye bo miyo wateko e lwetewa. Kinyalo timo ohala, kinyalo timo pur. Wan kaka Consumer Grassroots Association wang'iyo vijende mapuro kaka wanyalo support gi. Ka gin gi issue ma fertilizer, wang'iyo gi kaka wanyalo migi fertilizer, kaka wanyalo support gi mondo migi gimbe gitiegre gima ginyalo timo gi lwetegi mondo gimbe giyude pesa e mfuko gi. Ka itimo biashara to in gi changamoto kacha, be wang'iyo kaka wanyalo support kaka in kijana mondo imbe ibede ng'at ma ing'iyo e piny kae. Alafu be wan kaka organization Consumer Grassroots Association sani wamanyo vijende manyalo timonwa data collection and research within different counties. Koro ka in kijana timanyo tich sani, dhie website ma Consumer Grassroots Association mondi apply, register yourself there, then apply. Nikech sani wamanyo recruitment ma vijende, twadhi miyo a lot of opportunity to youths manyo tije from different counties. Wane counties abich, twadwa dhie counties 47. Koro ka in e counties 47 gi wakaw vijende ma wamiu tich, mane kaka wambe kaka Consumer Grassroots Association wa ensure ni gaps mag unemployment gi be wasol. To be anya wacho gimoro achiel ni sirikande gi empower CSOs ma work with different youth institutions in counties. Gimi wateko seche ma kelo issues mag youth e table ka kik ging'iwa kaka ni wagoyo gi vita. Onego ging'iwa ni wambe wa support government through promoting engaging the citizen and giving their voices back to the county government. Mondo gingi gik mawakelo e table kacha mondo gi resolve gi. Koro da kwani sirikalo support CSOs ma work gi youth to winjwa kabisa kaka petition ma waketo Kajiado cha, petition ma wan go Nairobi, petition mantie Homa Bay, petition mantie gingi kaka issues ma wakelo e table ka mondo gi resolve. Erokamano. Erokamano ahinya, kendo ageno ni odiochieng' ma kawuono jogo dhi yudo thuolo mondo gidhi ane mbui maru. Mbui maru en mane ma ginyalo yudoe? Consumer Grassroots Association website, Twitter consumer_Kenya, Instagram Consumer Grassroots Kenya. Mae kuno minyalo chopo kacha kaponi manyo tich, winjo kanyo gi manyo jogo manya timo ni tije mopogore opogore mago bende nitiere kar kacha. Wadhi kama chielo bende. Erokamano ahinya Mary Ojwang' kuom loso kodwa bende okinyi ma kawuono. Boniface Omondi, wan kuomi kanyo, wach mari mogiko, jende kama gintiere makale gik mopogore opogore, thuolo mag manyo tije kod achiedhnade mamoko mantiere ta ahinya higni 10 gero koro serumo, higni 10 mabiro oganda ritang'o konono, rowere bed kod geno podi. Erokamano Cleophas, wach maduong' manyalo chako go en go erokamano ni Ramogi TV. Nikech asebedo ka neno Ramogi TV for some time, but mostly aneno kaka nitie advert moro nyocha neno chien ka about yore mag agriculture, yore mag pur. Naneno advert moro ka iwacho ni teko nitie, teko mar pesa nitie pur. Mano anyalo go ne Ramogi erokamano kabisa kuom siro rowere gik ma nyalo kelo pesa ofuko gi. Ngene pinga gima duong' moloyo denominator mariwo wate en pesa. Bedo ni ngi pesa ofuko ni is very important. Kata yude mana through pur, kata yude mana through kondiki, nikech white collar jobs giten malich.
Wach mar ariyo nyacha go erokamano ni kijende nikech kanyo cha ng'iyo kanyo cha ikawo ji e yor somo to kane result mar form 4 sewuok. Naneno ka mostly joma ne qualified but nyalo timo white collar job courses gi no prefer the TVET courses. Mana pani gima duong kabisa nikech kata mana for example kane pok achako manyo tije mag white collar jobs gi usually bang' kana setieko college ana setieko university from Maseno nadonje tij gedo magara sani anyalo gero ot matieki. So gima duong en bedo gi pesa e mfuko. Gimitimo does not matter as long as ni ok en illegal. Koro ji odonje tij lwedo. Ji odonje tich moro amora manyalo kelo pesa e mfuko ni. Mano e gima duong' ma important nikech mano is the common denominator nikech number one kidwa bedo jatelo for example e Kenya ka kidhi go siasa gima duong' midhi ng'i kuomi ni what do you have on the table. Mano emomiyo be kata rowere ok nyal yie be omiyo rowere oluor mar chung'. Wach mogik kaka tieko en ni king'iyo devolution osekelo gik mang'eny nikech sani e parties wa wan gi youth leagues. Youth leagues gi be gikonyowa. Mano wach maduong' mabe onego wang'i. Anyalo wacho ni leaders moyiere youth league mag party gi ensure ni party wan gi stake kaka jo youth yie ka. Erokamano ahinya. Kevin, himbere mapiyo piyo. Ang'eni jowete koro osechamo sau in gi Valentine. Mana mapiyo piyo wachni mogik. Wachna mogik ni in kaka rawera. Ka ji nitie mesa, kik iwe mondo mi thuole mesano. Bigi kombi e mesa kanyo. Nikech kidhi ka ionge kombi ibo ng'isi ni kom onge. Koro many kom bedgi e mesano. Professional background nitie social media mar LinkedIn. Donje register. Kuonde go nitie tije mag professional white collar job gi bed advertise kanyo. To yori mitiegrie med tiegruok somo kurum kaka jombo timo weche mag tudruok weche di mang'eny nyaka sani somo yot nikech weche mag mbui donji internet kacha nitie free courses minya timo sama pok ido tichno tim courses gi makata kaponi ng'ato ng'isi ni thuolo yudre kamoro tin gimoro adier ka ni somo weche mag puonj lakini nitie gimoro midwa timo ma koro ka ji mang'eny motimo puonj dwaro weche no tin at least ni gimoro mapogre mabomiyi kendo mijingo moro mbele jowetu. Sani kata mna Open University bende nitiere kar kae mantie Konza. Erokamano ahinya Omolo PC bende kuom lerno yo makare. Wadhi ne account ma Kisumu ayud wach mogik mano mantiere kar kacha. Valentine in gi nyiriri 30. Mano ka koni kata 30 seconds kende mondo mi kono wach mari mogik. Weche to thoth mana ka mantie kodi kanyo. Kaka thuolo ni mondo mi kori kona ne nyakwara mogik. Jong wach mari mogik en mane kia account ma Kisumu ote mari ne ojende kinyi makawuono. Erokamano ahinya Cleophas, mokwongo erokamano for inviting me here today. Mar ariyo daher mana kono young people ni we need to pull together mondo mi wari set, wari connect kendo wari focus, wang'i ni ere kaka wadhi yudo telo, wang'i ni ere kaka devolution dhi konyowa, mano e kaka wadhi konyore. Kik waling wago koko. Erokamano. Erokamano ahinya kuko no koro ntiere kar ka. Agoni erokamano ahinya Valentine. Wan ka kod Sharon Ong'ao kendo en mor marok bedo kod welo. Wanere kendo chieng' machielo ka nitie ojende kaunti ma Kisumu kacha yorno mana namba to wagocho chon. Tich abich ka tich abich nyakore moge jong wantiere kae kod chenro machalo kama. Erokamano ahinya Valentine. Otieno kachielo koda ka welo duto mochopo kar ka. Kevin Omolo, Boniface, Mary Ojwang, Kevin Sharon Nekesa. Erokamano uru ahinya. Iwacho ni chenro makama tich abich ka tich abich embakoromo wakaw thuolo mar twak kod ojende owinja ne gin weche mage mathago chunygi. Erokamano ahinya. To bende mana gino mara ni rawera ponono ni neno chenro mar odiochieng' ma kawuono geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo ting'o odiochieng' ma kama mano mar bero kit ngimani. Koko mano chenro rumo chenro no chako saa 12 mar okinyi nyaka sani saa 5 mar onyango. Mana tayo chenro ni nyinga en Sharon Ong'ao warada juma mabiro. Nyakora moga jwang' weekend ochako kendo gimoro amora midhi timo time yo makare time gi teko ni te mani ng'eni en weekend en members day kidhi e swaglaw dhi e swaglaw kidhi e lemo dhi e lemo kidhi timo gimoro amora time yo makare to duto wapara mondo mi wabede arita makare ka waritore e yo makare bende kaka ojende gi jogo duto kamoro amora ma intiere. An bende akelo chenro ma kawuono nyawda Joyce Oduor loso weche manyien mana watudre kode kendo chieng' wuok tich nakelo ni chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka sango ma osiep rowere duto kamoro amora ma intiere. Oriti masane.